yanga chakruok mar piem mag nyamburko mag Safari Rally ma higani apaya ma City Hall kata City Hall Road Maidre County ma Nairobi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ywak ni yuto mar piny Kenya ok nyal siro motegno sirikal mar loch gweng' devolution. Ka spika mar od bura mar Seneta Mason Kingi wacho ni nyaka ne chak tend loch gwenge buche mar 15 mag thicho kia PC governors osene pachoka. Amosi ni misawa kamora mora maintie kenarwaki ni machiegni mar yudo wech manyien adimba. Jatend piny Kenya William Ruto sidha yanga chakruok mar piem mag nyamburko mag Safari Rally ma higani odiochieng' ma kawuono e apaya ma City Hall kata City Hall Road Maidre County ma Nairobi, kama bendo puoyo mokalo ji giwegi sekta no kuom maino magiketo mariwore gi piny Kenya kokalo sirikal mare kendo loso piem machalo kamano. Kano loso kinyi ma kawuono Ruto ne owacho ni sirikal oduoko chien kwan mag omenda mabende gitiyo godo higani ka giloso do chenro mag Safari Rally ka opim gi omenda mane gitiyo godo higa mokalo. Kabendo wacho ni higa mokalo ne gitiyo gi omenda maromo bilion 1.3 ka higani to koro gitiyo mana omenda maromo milion 180 kende e loso chenro mag Safari Rally. We also want to create more opportunities for young Kenyans to participate in motorsport. To this end, the government of Kenya will support the FIS Affordable Cross Car Project, which aims to develop motorsport talent in Kenya. I thank FIA for providing free design blueprints for these cars, encouraging local manufacturing while minimizing what it will cost. To ekorka kore kaka jatend migawo mar weche mag tuke Salim Mvurya ne osingo ni okenge oseketi makare mar neno ni chenro no odhi nyime maber ma ok ng'ikruok moro amora nyaka chieng' Jumapil ma obiro rume. Your Excellency, I want to confirm to you that after this launch, we are ready with all the routes and all the events from now, and I want to invite Kenyans to enjoy the spectacular moment of this rally, because it is not just a motorsport, but it is an inspiration of all our economic ecosystem. Weche moko en jatend migawo mar omenda John Mbadi ywak ni yuto mar piny Kenya pod nok mokalo ma ok nyal siro motegno sirikal mag loch gweng' kata devolution. Mbadi wacho ni counties 47 duto ma pachoka osebedo kamiyo sirikal mamalo ting' mapek mokalo kaluwore gi omenda mathoth ma sirikal tiyo godo e siro chenro mekgi. Ewi mano jatelo no koro ywak mokalo ka bendo wacho ni jokenya onego bed ni koro pari ane malong'o kendo ni mar kit telo mantiere pachoka gi sani en mano mabende yako mana mwandu oganda. So we used to, those old days, when we first had the Jimbo Constitution, we had regional governments, regional assemblies. They were a bit fewer compared to today. I think a conversation, Kenyans should get into a conversation whether, is this the kind of devolution that we needed? We needed resources to be devolved, not too much government. And you know, we have so many MCAs, we are saying not more than 2/3 should be of one gender, which I support, but then now you end up nominating so many people. We are paying 80 billion per month at the national government level for salaries. So per year, it's 960 billion shillings. It's going to $1 trillion. Mbadi ne wacho ni sirikal mar loch gwenge kane ochuogi to ne ober makmani sani to koro ochuogi limo moko ma bende mag telo ahinya motenore kod mago mag gwelo nyaka gi sani koro sirikal tiyo gomenda mathoth e chulo jogo bendo mako limo makamago. Githuolo no bende ne onyiso geno ma en godo ni piny owacho ka nyalo bedo ni girakore motegno gi weche mag mibadhi to piny Kenya nyalo bedo gi omenda e yo makare. It is true. If you are not powerful, how do you steal from the government? You will be caught. So those who steal from the government are powerful people. That is correct. I cannot tell exactly what is the level of corruption, but I think it is still very high. And that is why, number one, we have put a tool in the system, a budgeting tool in the IFMIS to standardize prices. Number two, we are going e-procurement. We are going to reduce human interaction. We are also going to accrual basis, where we are now going to capture everything, government assets, government liabilities, so that you don't hide some below the line. These are steps that we are sure will reduce drastically the theft and plunder. Weche moko nyakwara mag jwang'e ne speaker mar od bura mar Seneta Mason Kingi wacho ni nyaka ne chaka tend loch gweng' devolution
Buche maromo 15 mag thicho ke apisi governors ma Thurka osene. Kuom buche 5 ma bende ne oter e od yalo buche mar Senate, adek moko kuom buchego ne owit oko gi doho koluwore ni MCS ne ok oluwore gi dwaro mar duond chike pacho ka kinde ne gikawo okang' mar ne thicho ke apisi governors machalo kamago. Kata kamano, Kingi wacho ni moko kuom buchego bende ne oduogi owit oko e od bura mar Senate, kama thothgi to ne oduogo dhi nyaka od yalo buche ma gikone to kono chwo witgi oko. Kabani bende nochiwo ranyisi gi bura mogik ma doho ne okawo mar ne witogo oko kata thichogo oko chuth mane en gavana e kaunti ma Meru, Kawira Mwangaza. Having served as the governor of Kilifi for 2 terms, 5 of these impeachments were upheld, while others were overturned. Some were overturned sometimes due to procedural lapses rather than the absence of wrongdoing. 5 cases ended up in court, where 2 were upheld and 3 were nullified, often due to lack of public participation, procedural violations, or failure to meet the constitutional thresholds. These cases indeed underscore the reality that while impeachment is a vital safeguard against abuse of power, it is also a complex legal process. Duol ma ochung'ne rango weche mag bedo makare piny ma pacho ka NTSA omayo kambi mar Super Metro lesen margi mar tich koluwore ni gidhi ataro gi chike matayo nyamburko mating'o jowuoth. Okang' ma kama ne olandi okinyi ma kawuono kendo ne ochako tich mana gi thuolono. Kabine duol mar NTSA koro dwaro ni nyaka koro kambi mar Super Metro no luw mana chike. Koluwore gi duolno en ni kokalo e nonro ma bende gisetimo, oyango ni kambino oseyud kod ketho mathoth mag dhi ataro kod chike mag nyamburko mating'o jowuoth, kama oting'o wach mar bedo ni nyamburko magi ne ok gitero mondo mi koro nego gi peksen kata inspection, kendo nyamburko mekgi kiriembo kod jogo ma onge kod lony, riembo nyamburko e ng'we ahiri titi kachiel kod timbe mamoko ma giwacho ni odhi ataro kod chike matayo nyamburko mating'o jowuoth. Duolno bende ne oyango ni nyamburko maromo 15 mag kambi mar Super Metro ne obok mekgi mag inspections ne thuolo magi oserumo, ka direpe mekgi ma bende romo 64 bende ne ochung lesen mekgi bang' ka ne girem e penj e kinde ketho mamoko. E mano, duolno mar NTSA koro onyiso oganda jo Kenya mondo mi koro okik idh nyamburkogo ma bende ni e bwo kambi mar Super Metro, kendo apisas mag apaya bende omi chik mondo mi koro mak nyamburko moro amora mar Super Metro ma bende ne yudi katiyo modhi ataro kod chike makoro ne duolno ogolo. Doho ma ochung'ne weche mag alwora kod lope oyango ni chik oyienegi winjo kendo chwe ng'ado kata golo ng'eto margi e wi bura makwedo dwaro mar piny owacho mar gero apaya ma Mau ka ochomo Ndunyu Njeru ma bende kalo e kar rito le ma Aberdare kanyakla kod bungu mar Aberdare. Od yalo bucheno kata kamano ne owito oko okang' ma duol mar Kenha ne okawo mar ne chungo bura makamano. Matimore ka kweth moro kata kweth mag riwruok mar East African Wildlife Society, kweth machielo mar Kenya Forest Working Group, machielo ma bende en Africa Center for Peace and Human Rights, bende koro ne omako bura ma chungo gedo mar ndarano mabor ne romo kilomita 52, bende giwacho ni odhi ataro kod chike mathoth. Bende ne giwacho ni gedo no dhi chocho weche mag ecosystem mantiere bungu ma Aberdare, wach ma giwacho ni biro kelo lokruok futo mar yamo e kor lwasi. Nyakoro Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokale nyaka londo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en ni jogo manie sekta mar limbe to chutho weg geche mating'o welo koni sani koro gin kod yot mokalo etero welo diani kawuok Mombasa maonge kod midhiero moro amora machal kama yande ne gikale okinde mokalo chien mane chuno ni nyaka gitim mana gi feri. Magi ne giwacho seche gi bende koro thoth welo mane ogowo gi meli Mombasa timo limbe e gwenge mopogore opogore kadho wadh nam chumbi to chutho e alwora mar Diani. Kowuok e kaunti ma Mombasa, jafwamb marwa Georgia Oko Glen mathoth wachni.
hatutumii ferry tena, tuna hii bypass ambayo dakika 30 ushafika Diani, saa moja ushafika Shimoni. Zamani ilikuwa hujui utafika lini kule South Coast. Kwa hivyo mambo yamebadilika sana, na hiyo ndio ni umuhimu ya upande wa infrastructure. Mano Mohamed Hersi maindia tatije kambi margache matingo welo midendo ni Pullmans kaiso fongruok masane gin godo kaluwore gi yepo marapaya madongo kundu kochomo Diani. Hersi mane loso Mombasa bang' welo mohe 1300 go gi meli e wath ma Mombasa ne bende okoni piny owacho nego ket maino itiko apaya ma Mazeras Mariakani mar miyo gi yot ka gitimo welo madhi timo limbe Tsavo. Na hii barabara ya Mazeras Mariakani pia kija kukamilika inamaanisha kwamba kwenda Tsavo itakuwa ni rahisi sana. Na ukiangalia upande wa uchumi, sisi tunataka meli nyingi ziendelee kuja hapa, na tunashukuru kwamba serikali, waziri mwenyewe amekuwa hapa. Wiki mbili iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe alipokuja. Kwa hivyo utalii inanawiri sana tangu mwaka 2023, mwaka uliopita 24, na sasa pia tukiangalia focus yetu ni nzuri sana. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba mambo yatakuwa mazuri. Eseche gogo jatend migao mar limbe Rebecca Miano ne okoni piny owacho bende dhi nyime kod keto chenro makare mar neno ne gigayo tuoche makidek donjo e pacho ka kowuok e pinje maoko. We don't take health matters lightly. We value health matters, and the government is monitoring to ensure that our visitors are safe the same way that our nationals are safe. And we want to have a discussion and look at the history of yellow fever, see how many cases have ever been there. But because we haven't had cases in the last many years, we want to look at the regulations and see what we can propose in that regard without compromising anyone's health. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Riwruok makeno ratiro mag jopuonj NAT dwaro ni migao machung'ne weche mag somo ng'ie kendo chik mane gichuogo mondo mi koro ket lwasi maromre ne jopuonjre tuke mopogore opogore skunde ma pacho ka. Chikno mabende keto higa monego bed ni jopuonjre chako timo kata chako tugo kata timo chenro mamoko e sikul ne ochuogi mondo mi koro ket lwasi maromre kendo makare ne jopuonjre duto makmana ni koro jagoro mar riwruok mar NAT e bade ma Siaya mano Alex Dunga wacho ni jopuonjre ok onego bed ni koro ikwedo koluwore gi ikgi. Koke kaunti ma Siaya Joja Molo giler mathoth e wachni. Chikno nyocha ne ochuogi mondo ket lwasi maromre ne jopuonjre tuke mopogore opogore ka jagoro mar riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj pacho kae NAT e bade ma Siaya County migosi Alex Dunga to wacho ni ok en paro maber kata matin. We want the Ministry of Education to review one policy. CBC ok en wach MINSCO, en wach talent mar nyathi. To ka en wach talent mar nyathi, we should not therefore segregate nyathi mani school e junior school in terms of age kochopo kamitimo co-curricular activities. Ne nuko kijani gini 15 and below tokoro kigwo pira, tokoro kiring, tokala gitimo gang'o school kanyo nyaka nene magin ga kanyo nogono. Migosi Dunga wacho ni onge kaka inyalo tam jopuonjre mamoko timo tuke nikech mae e achiel kuom gigo mabiro konyo gi yiero gima gidwa timo dhi nyime ka gichopo e grade mar 10. Gini emonego bed ni koro dhi migi pathway i grade 9 magidonjo go i grade 10 to japuonj wacho ng'ani beri ng'wech, ng'ani beri wer, ng'ani beri gima kama. Okamano jothurwa. Nyithindo owe otug irrespective of age. The ministry must reconsider this policy because after all, Turuaka, nyithindo donjo school i class achiel ages mopogore because of different reasons. Okamano jothurwa. Koro kochuno nyaka donjo mna age makoro gidwaro gano. Jatelono nowacho weche gi Siaya Township Secondary School kama notielo en ni nyithindo thoro yudore grade mopogore opogore gi higni bende mopogore opogore ok hechgi miyo koro ok onego tamgi timo gik moko mana nikech hikgi. There is free education in Kenya. To koro ko kidwa ni mondo ogwo pira, okidwa ni mondo wer. Why I am saying this thing is selective. Ang momiyo okikele the same policy in music kati drama. Mondi wacho ni koro jo drama jo boto 15 years and above keke the drama. Why must you put it selectively like that? We are telling the Ministry of Education that this policy must be reviewed immediately. Makini kwa donji second term with the new activities nyithindo te Many school can participate in any activity magedwaro mondo donji wale. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Gilipota mar Joja Molo kuke kaunti ma Siaya kwara moga jwange mochope giko mar miweche manyina dimba
kaka ne gimorone mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudri gi James Rabala koromo sa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Ka kamano koromo sa 8 gi sa 9 weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en jaloch mar New York Marathon higa mar 2022 Sharon Lokedi sani koro keto pache tuke mag Boston Marathon kaluwore gi okang' ma bende owacho noneno kobro timo maber e tarik 21 mar dwe mar Ang'wen. Lokedi ne nie form maber juma mokalo e United Airlines NYC Half Marathon kano oketho rekod mar Helen Obiri gi sekenda 17 bang' tieko kuom saa 1 sekenda 7.04. Kaluwore gi mano ero owacho ni en gi geno nobiro tiyo matek mokalo kendo yudo loch e Boston Marathon. I just train the way I usually do, just make sure I'm like getting hills and getting like long tempos and getting, you know, just a mixture of everything because it's a mix, it's not just like hilly and, you know, so you have to be prepared for anything. So kocha makojolo mar FC Leopards Fred Ambani owacho ni ok omor ahinya gi okang' mar FKF mar wito oko tim nero kowuok e tuke mag FKF Cup kaluwore gi midhiero manokel koda johera mag klab no e boma ma Kisumo. Kamati nero noyudo keth e tim nero mar FC Leopards bang' johera mage monjo jakudh firimbi e dakika ma 89 tok ka jakudh firimbi noketho penalty manoyudo semio klab nero mar Leopards kane gitugo gi Mara Sugar e round mar timbe 16. Kuna mambo pia. Endelee tu kuendeleza hiyo mambo nataka kufanya